Jagoro mongirore migao mar Arita Dr. Raymond Omollo koro dwaro ni jood bura mondo med jiwo chike matayo kaka itiyo kod gige lony manyasani ahinya to yor mbui e yor neno ni ogeng' weche mag athuwe kod mago manyalo nyayo tulo. Omollo wacho ni en adiera ni piny Kenya osego okang' malach e weche mag tudruok e yo manyasani, kata kamano nitiere jomoko matiyo kod lony ma kamago e rocho ratich jomamoko, komedo ni od bura kata jood bura ema ni kod nyalo mar rido chike ma kamago. Omollo ne loso e boma ma Kisumo kama noyawe ayanga romo mar jood bura mawuok dho wadh nam chumbi mong'ere kaka Coast Parliamentary Group manotelnegi kod jaod bura ma Wundanyi Danson Mwashako, ma bende ne oyango ni gidhi medo tiyo machiegni kod piny owacho mar yudo ber ne jopiny. Who, for lack of a better word, are not using that space positively. And we need to relook at some of the laws so that then we are able to strengthen, and also looking at what is happening in other jurisdictions so that we are able to control hate speech and crime. So that is one of the issues that I spoke to, and it's only parliamentarians who have the responsibility to make laws. We know of cyberbullying. There's a lot of things that are happening. Most of it very positive, but then there are also negative elements which we still must be able to deal with, even as we benefit from advancement in technology.